moko mantiere kanyo. Koro tiegruogni nitiere organizations ma are willing to come together mondo mi gijiwwa e yore mag pesa mondo wakony jogo mamine ma ok nyal afford. To bende wan gi classes ma wabro dwaro ni mondo joma mine manie migao ni ochul mondo giyud tiegruok, nikech tiegruok ok en gima ok inyal ng'iye gi pesa. Kech information, knowledge and power, knowledge and teko. Koro esechegi wasedonje mano, to sama wawuoye ni to wawacho ni chopuru e summit for the 3 days. Kato koro bang' mano pod wadhi bedo gi migao mar tiegruok e Tom Mboya University kacha. Kendo wabro chiwo information no e seche makare mondo mi jogo manitiere migao mar blue economy, especially joma mine, waluongo gi ni SMEs. Of course joma chuo ok wago loko, but ahinya watemo ni mondo joma mine bendo bed gi equal opportunities, nekech gine magiero dong chien. Mantiene nuketo maino kuom joma mine, gino makare ahinya bende. To dira Damaryce, wayudo ni kata wechego mag lupo, wayudo ga ni joma chuo ema kinde mathoth gidhi kata nam kacha chagotieno, gine ma seche moko gin kata kod yiedhi magidhi godo e nam kacha. Tiyudo ni ng'ama miyo en seche moko kaluwore ni onge kod nyalo kata onge kod yie monyalo dhi godo lupo gotieno kacha. Mane monyalo miyo seche moko koro joma chugo koseduogo seche moko uso negi rech, seche moko ing'isi ni rech onge ka ok itimo dwaro mar ng'ama uso no dwaro. Ere kaka joma mine nyalo